joge ni to pok aneno. To Kilmayo kemo mene giromo Nanyuki. Ing'eyo ni migepe mabe giwacho ni kanye makoro giwinjore mondo jotend migepe gi lok chik mondo gibi od bura ginyis jo Kenya aching ayanga ni ang'o ma gitimo e migepe magintie. Mane ma wacho ni vision ne onge. Ing'e ko chal ma gi manyo vision. Kejo ne obeni vision ne ntiere e chakuoth. Makoro bura mane gitimo ni ne en bura kaka gi actualize. Kaka koro gide gik ma gide timo mondo gichope vision mane gin godo no. Koro yin sani koro gimatimo ne ka gitemo loso vision. Yen loso vision kine office en wach matek nikech nitie gik ma sirikal monego bed ni timo sani day to day monego bed ni timo ge japiny ok birito kech makayo japiny sani tuo matuo japiny sani ok obirito ni koro los vision mari kase kichaka actualize kade ber wan ka chama marwa wan gi vision marwa maber machakre odiochieng' achiel de benwa na mar bedetel chakre odiochieng' achiel nwachaka tich maber wamene ni bang'i ndalo 100 wasetimo magi to jopiny chako neno pogruok e dak mar ngima margi. Sani jatend piny Kenya ma en